Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Yena mar mondo miya mosi nyadi chele kendo ni oyimore janeno mar Color TV omolo kanyasa dek marotieno asechopo kaendi mana kaka nasingo ni mar mondo miya mi weche manyien kidienyendi mar ng'iendo weche jaloko marwa en Bella Chenga jasomo interest youma machiegni jalopo gai madwan but siasa nendo mar DCP migosi Cleophas Malala oseo mokalo ker mathuru kaendi migosi William Samuel Ruto winengo mamalo mag modhi mabende oseidho pacho kaendi akane loso kanyo gege kuma Meru olero sanini jo Kenya kalo kanyo ngima matek malich miwuoro kalore kanyo ndo kod meto mag nengo geko mag modhi Malala no dhi nyime kosiro kanyo kata kojiwo jo kanyo madwan but siasa nendo mabende koro keto tesre e piny owacho mondo gineni gitiyo machiegni e kinde duto motelo kanyo ne yiero bende chano bago pacho kaendi higa mar 2020 to kod 7. Bei ya mafuta sasa hivi Kenya nzima, dunia nzima sisi tunauza mafuta most expensive. Sasa imepanda na shilingi 76. Tangu tupate uhuru hatujai pata mafuta inapanda mpaka 146. Sasa mmesikia wenye malori wamesema hawataki kusafirisha vitu. Magari za miraa sasa zitakataa kusafirisha vitu. On Monday wamesema wanafunga Kenya nzima, hawasafirishi vitu vyovyote. Inamaanisha mazao yenu itaozea kwa shamba. Inamaanisha bei ya maisha itafanya nini? So sisi kama United Opposition tumesema tunamshurutisha William Ruto hakikishe bei ya mafuta imerudi chini. The first proposal tunasema ni kwamba hiyo 8% yenye ameweka ya VAT atoe irudi 0%. We must zero rate petroleum products. Aswa, super, kerosene na diesel. Jambo la pili ni alikuwa ameongeza shilingi 7 kwa kila lita kwa road maintenance levy. Vile vile tunasema hiyo shilingi 7 itolewe. Tungependa pia rais ile shilingi 22 amewekea wale kampuni za oil marketers watoe shilingi 4 au oil marketers profit yao itoke 22 shillings irudi 18 shillings. Tukifanya hiyo mambo yote, bei ya mafuta kwa lita itarudi 189 kwa diesel na kwa super itarudi 187. Na sisi kama United Opposition tumesema tutashikana. Dawa ya kutoa William Ruto ni kuchagua mtu mmoja. Hatutagawanyika. Kama atakuwa Rigathi Gachagua sawa, kama atakuwa Martha Karua sawa, kama atakuwa Kalonzo Musyoka sawa. Bora mtu yoyote against William Ruto, tunaomba muunge mkono, si ndio? Jalup Gavana Kakamega migosi Ayub Savula okwero kanyo gaino ndo madwan but siasa mar DCP migosi Rigathi Gachagua kuom nesa Uganda jo Kenya mondo mikoro no bag ng'anyo pacho kaendi kotenore kanyo ndo kod nengo mag modhi mabende koro osedhi malo kinde mane loso kanyo ndo kod jo kanyo mag bunge la wananchi gwenge mag Kakamega kono ndo okono Uganda go mag Genzi mondo kikie mar mondo mi wuondgi mondo gidhi ndara e bago ng'anyo koyango kanyo ko ni sirikal mathuru kaendi oseketo lai makare mar neno kanyo ko ni nengo go mag modhi odwok piny. Murkomen for engaging the youth in this tournament. Murkomen, wewe ni waziri wa security. Wale wapinzani wale wanatembea na guns na wana polisi anawalinda. Polisi wa serikali. DIG yuko hapa. Wizitue ya polisi mara moja. Naliona jambo la mwisho. Sisi Waluhya, jamii ya Waluhya, tumekuwa tukipigia Raila Amolo Odinga kura. Lakini raundi hii kwa sababu Raila Amolo Odinga hayuko, sisi wote tutaungana jamii ya Waluhya
shika Western, sio shika Coast. Hii hakuna mahali pa kupitia. Obila me county ma Migori di chieng' makawuono ni endi nondhiyo kanyo nyasore ma nyalo romo kanyo shillings milion 18 kalore kanyo kod OCPD magwenge makono e Komikai Harriet en kanyo ne report maket kod mano ne giyudo kanyo kuwuok kuom jopiny gino ne bakoro nochuno mondo kora apisas mag obila ne ringi kendo dhi ka gwenge kuma Kamaiga ma bende yudore kar chung'od bura Masuna East. Kata kamano weg nyasore go eko kata chiti bende ne ni kod nyasore go notomo wech kama ne giweyo kanyo apiko kata boda boda bende ne gitiyo godo e chwalo nyasore go mano wuok e piny malibamba mar Tanzania ka ikelo pacho kaendi. Today morning, we got an intelligence report from the Embassy of the Republic within a place called Kimaiga area, that is within Kakao, that 2 unknown persons were ferrying some goods in a motorbike with no registration number, and the goods were suspected to be cannabis sativa. So immediately we go to the intelligence, the officers rushed to the scene, and unluckily 2 persons fled away from the scene and entered a maize plantation. So they were not able to arrest them, and at the moment they are at large. However, they managed to get entry into the building. It was a mud house. And upon search, they found 1.5 sacks of cannabis sativa. In another language, bang. They took cheese that has a street value of around 1.8 million. So currently we are having the exhibit in our store. But we are appealing to the members of the public to assist us with information as to where we can find the suspects. Mopogore kod mano wadonjo kano weche go kuma gang'anya ma bende sineno pacho ka ndi chieng' makawuono ni endi ma bende noweyo kanyo ng'ikruok sekta mar wuoth e kuonde mopogore pacho ka endi pare chieng' makawuono ni endi weg jokanyeko e sekta no mar wuoth ka achiel kod weg nyamburko ne obago ng'anyo e bombe mopogore ka gikwedo kanyo e nengo mamalo mag bech modi ma bende osedho pacho ka endi gino ma bende koro osetimo ngi modi malo malich ma iwuoro ng'anyo makamago no bagi e bombe mopogore moting'o kanyo ka boma no ma Nairobi mano ma Nakuru e kind boma mamoko. Hapa ni wapi? Mago timore kinde ma bende chenro mag wuoth nobedo kanyo kod ng'ikruok e bombe bura kata gwenge bura e Mathuru kaendi kalore kanyo kod meto mag nengo mag modhi e counties go kuma Nyamira kod manindo ma Kisii weg nyamburko kata derepe mag nyamburko matimo jowuoth odiochieng' ma kawuono ni endi bende ne ok odhi e tich ne ging'anyo ka giyango kanyo ni meto mar nengo mar modhi ok nyal yienegi mar donjo e tijgi.
e bomonendo kata mane county neno ma Kisii mana nyamburko mag ji giwegi ema thothne ne thoro neno ya paya. Kile tumeona hakuna magari hapa barabara, hakuna usafiri, watu wameathirika, watu wamechaa, watu wametoka na mapikipiki mbali wamefika hapa. Tunaongea rais asikie hiyo mafuta rudishe chini ndio tufanye kazi barabara. Hii mafuta tunataka irudi chini ndio tufanye hiyo kazi. Hata watu wengi wa matuka wameathirika hapa. Hii watu wote hao watu wa matuka wameathirika huko hapa, wanapita watu wametembea na miguu kutoka mbali mpaka wamefika hapa yani. Sasa tumeomba serikali irudishe hiyo mafuta chini ndio tufanye kazi yetu. Ninaitwa David Makayo Nyanja, Lomu ya Mila County. Kila tumeona watu kama wamehangaika hapa kwa barabara. Hii mafuta yameleta shida sana. Mgomo wa leo hata hakuna magari tunapanda leo. Kupanda gari, kupata gari ni ngumu. Hata kupanda gari ni pesa 200 kwenda town Kisii. Sasa ni shida sana hata kupata hiyo gari. Pikipiki iko juu sana kupanda. Sasa hatuoni kama tunahangaika na magari. Tunasumbuka sana hapa Nyamira. Hata dunia mzima tunaona kama kuna shida. Sasa hatuoni kama tutafaidika na magari. Sasa tunaomba hii ruta atusaidie mafuta yapite chini. Ndio watu wataanza kusafiri na kingine vitu. Kwa majina ni Francis Mekundi. Mafuta imeongezeka sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto afikishe mafuta. Mgomo umetuathiri mbaya sana kwa sababu hakuna magari. Tunatembea na miguu, tumesumbuka sana. Mimi nimetembea kutoka Burabu constituency hadi hapa Nyamira. Tuliamka asubuhi, tumetembea, gari hakuna. Sasa imebidi tutumie miguu. Derepe mag lori mawuok e county nendo ma Homa Bay bende odiechieng' ma kawuono ni endi ne ochuno mar mondo mi koro ne giriwre kod jowadgi mane sekta mar wuoth e chwalo chenro mag ng'anyo ma bende nobag kuonde mopogore opogore e thur kaendi mar neno kanyo eko ni nengo go eko mag modhi oduok chien. Derepe go mathoth koro timo ohala mar ting'o kuoyo kowuok Mbita akatero gwenge mopogore opogore ni chalo chenro go eko mag gedo. Oyango kanyo ni ohala maket kod mano nyaka gie sani onge kod yuto moro amora wira ni nengo mag mo odhi malo moingo kata mana pesa kata yuto mag yudo e kinde ma bende gidhi e tijno. Na ukichekizi magari in fact zote zinalipwa loan. Hii inalipa loan, hii loan na tuwezi lipa loan bila kazi. Unaona? From here now we can just an example, hii itoke hapa iende Mbita irudi almost unatumia 50k. Sasa hujalipa, hujakula, unaona polisi hujapea kitu kidogo. Sasa tunaumia sana kama sisi watu wa operators za heavy trucks. In fact Kenya 70% zinatumia I think DSL. Na sasa hiyo DSL ndo hatuwezi pata rahisi. Kuenda Mbita unatoka hapa na kuenda Mbita kurudi mafuta unakunywa 10,000, hujanunua mchanga, hujauza mchanga, wewe hujakula, unaenda kwa nyumba bure. Kwa hivyo tunataka hii CS yetu opea Wandayi ingia hii kati ya mafuta umsaidie Kenya. Tuko na huzuni, tunaumia. Natoka Homa Bay nikienda Nairobi. Shida imetuweka hapa, mafuta imepanda sana. Hakuna vile mtu unaweza operate kazi, abiria wanalia, mafuta iko juu. Ukienda Nairobi tunaweka 16,700. Hiyo pesa inaishia hapo, hata yakaa washa ibaki. Pesa ya abiria ukiweka mafuta inaisha hapo. Hata kulipa loan ya gari peke yake ni shida. Tajiri wameshindwa kulipa loan. Hizi magari zote zitavutwa. Tukikaa mwezi mmoja mbili hivi, hizi magari mnaona mpya, hakuna gari itakuwa kwa barabara. Zote zitaenda na watu. Jokanya sekta mar wuoth e kaunti ma Kisumu kata chinbo bondo ma Kisumu bende odiechieng' ma kawuono ni endi ne wuok oko mar riwore kanyo endo kod jowadgi mane sekta mar wuoth e chwalo kanyo eko ng'anyo mamuol mar neno kanyo ne duok chien nengo go eko mag modhi kotelnegi kanyo kod jakom mag joriwruok mag nyamburko pachoka kata mano wane kaunti nendo ma Kisumu mano kanyo migosi Charles Omondi ikoyo kanyo jotelo mabende oyier mondo koyie to godwondgi piny ne sirikal mamalo mondo ne kanyo duok chien nengo go eko mag modhi yango ni koko tim kamano to sekta nendo mar wuoth kata mag nyamburko kidek gore piny. Nyinga iluonga ni Charles Omondi Obuya,
An jakom mar riwruok mag weg nyamburko ma Kisumu County. Waduto wariwre gi jo-Kenya moko kawuono mondo wanyis sirikal ni ok wamor gi nyongesa manyoketi ewi mafuta. Wakwayo ni mondo sirikal mantie ong'iye yore duto mag nyalo dwokonwago mafuta chien. Jo-Kenya sani odire mok nyal. Kata mana gima nyocha walando ni wamedo 50% e fare otamre ok nyal tiyo. Gongane Shem Ochuodho, an jakom mar bus park ma Kisumu. Temo kwayo jogo ma wayiero ma gin jotendwa ma wayiero gombulu mondo gikonywa ging'iye ni to gin yore mage ma ginyalo konyo godo jo-Kenya. Ja-Kenya man piny winjo matek kaluwore gi nengo momedi. To bende en adiera ni other countries kwa compare tiyudo ka bet bei nitiere piny. So watemo ng'iso jogi ni gi swallow their pride, let them go back to parliament mondo ging'i ni gin yore mage ma ginyalo konyowa godo kaka jok matimo ohala kendo kaka jogo magirito. Peter Onyango Otieno, an jakom mar riwruok mar jo-taxi e Kisumu County. Akaw thuolo ni mokwongo mar gone jowa erokamano kuom bedo kod kwe kane wawacho negi ni ok wadwar koko, lakini wawacho ni ng'ato ng'ato beda beda kama entie kod gache. Awacho ni en hinyruok ma wayudo maduong' kaka joma timo tij taxi e Kisumu County and also Kenya as a whole. Kaluwore gi nyongesa manyicha sirikal otimo e mafuta moter malo kabisa. Koro akwayo sirikal ni onego gine kaka ginyalo nono mano mondo duoknego mafuta piny, nikech tero mafuta malo hinyo ohandwa. Ohala mwatimo, jomoko kumwa kawo mtokni gowi, moko kawo loan e bank. To ka ok wanyal timo ohala pile pile mowinjore mwayudo ohala, to nyiso ni lal no miyo moko kuom gechewa inyalo ywa. Lal no bende hinyo familia wa, nikech ohala ma watimo kata tich mwatimo ema familia wa tegemea. Jatend migawo mar teko kod modhi ma pacho kae ni migosi James Opiyo Wandayi okagana jo-Kenya mondo ka giyie to gibed kanyo kod horuok kaachiel kod kuwe ahinya to kinde ni makoro liete mag ng'anyo chuchien kutenore kanyo endo kod meto mag nengo go mag modhi. Wandayi ne close kinde mabende no ditayo kanyo chendo go mag choro teko mag sitima kama ne oyango ni sirikal mathur kaendi chano mar luongo romo mapiyo mar neno kaka inyalo rakruok gi wach mar nengo mamalo mar modhi mabende koro nyaka kinde ni endi oseweyo kanyo endo ka ngima koro tek malich miwuoro kod oganda mag jo-Kenya. Hakika kuna shida ya dunia, mambo ya mafuta. Serikali kuu ya Jamhuri ya Kenya chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais inaishughulikia vilivyo. Tunaomba utulivu na amani idumishwe, na nashukuru sana wananchi wa Wajir pamoja na Northern Kenya kwa jumla kwa kudumisha amani na utulivu licha ya matatizo au changamoto ambazo tuko nazo kuhusu mambo ya mafuta. Nataka kuhimiza watu wote wa Kenya ambao wamekerwa na hili jambo ya kwamba wawe na subira, serikali kuu inaishughulikia. Nikitoka hapa naelekea Nairobi siku ya leo, tumeita hawa viongozi wa matatu sekta ili waje tuzungumuze nao, mimi pamoja na mwenzangu waziri wa uchukuzi na barabara Mheshimiwa Davis Chirchir, tuwasikize, tusikie wako na malalamishi aina gani na tujadiliane ili tujue ya kwamba tunaweza enda mbele tukifanya mambo gani tukiwa tumeshirikiana pamoja. Hiyo ndio njia ambayo tutaweza kusuluhisha tabu au shida ambazo zinatukumba kama wananchi na kama nchi ya Kenya. Jatend migawo mar omenda ma pacho kae ni migosi John Mbadi okwayo kanyo oganda jo-Kenya mondo koyie to bed kod horuok e kinde ni endi mabende koro wach mar nengo mamalo mag modhi kata mano mar fuel oselokore sindan mochopo kanyo malit e ringre oganda jo-Kenya. Justice Adoyo miyowa kanyo ler matut. E kinde gi eki ma oganda jo-Kenya dhi nyime kod rokre marit mokalo, e kinde gi eki ma ngima mamalo dhi nyime kod kayogi ahinya to kotenre kod nengo go eko mag modhi kata fuel mabende oseidho malit mokalo e pacho kaendi. Oganda jo-Kenya no dhi nyime kod chwalo ng'anyo mar tipo e pacho kaendi ahinya to bombe go eko madongo kotenegi kod maneru maduong' ma Nairobi. Giting'o duondgi malo ka gikwayo ni piny owacho mar Kenya koyie to winjgi kotenre kod nengo mag modhi go eko mabende oidho.
Kabende moko kuom jolony e pacho kaendi paro ni IMF en duol no mabende winjre koro piny Kenya wuogo mondo miyo nyal loyo midhiero go mag mo mabende chando ng'ada jo Kenya. Services. I think people have not understood IMF and World Bank. IMF is a fund that advises member states on some macroeconomic issues. Anytime there is a possible shock, they advise. They can offer. You can take the advice or leave it. Now, like in this case, what they would tell you is general, that countries should brace themselves. Countries should look for ways of trying to address the possible effects of the fuel prices. That is what IMF will tell you. They will not tell you, go and reduce VAT, go and add this. No. I have never heard that from IMF. So anyone who is trying to push that agenda is politicizing an already very fluid situation. Jatend migawo mochung'ne weche go mag omenda e pacho kaendi mana migosi John Mbadi nodhi nyime kod lero ne oganda jo Kenya ni ere kaka omenda ma higa ka higa dhi nyime kod tiyo kendo loko ngimagi. Where the increase is the debt repayment from 1.36 to 1.50. That's an increase of about 140 billion. That is why you have seen the price, the budget has gone up. It's because of the debt repayment. There is no any other line. It is CFS that has increased. We have not increased expenditure. We are actually coming down on expenditure and coming down systematically. So, to answer your question, we don't have the luxury to really where to more space to cut. Jatend migawo migosi John Mbadi lero ni piny owacho mar Kenya osetemo karie thoche malich mokalo mar tieko gopego eko mabende osebedo ka duodo oganda jo Kenya mondo mi ngima obi ombekre ne oganda jo Kenya go eko. 3.63 trillion that we are going to collect. 1.5 trillion will go into debt repayment, inflexible. You can't touch on that unless you want to default, which has consequences you don't want to imagine. There is about 1 trillion that will go to paying salary of public servants working for national government. That takes you to 2.5 trillion. You are left with only 1.1 trillion. This 1.1 trillion, 420 will go to counties, minimum, because again, they are still negotiating with us. Now, that leaves you with slightly less than 700 billion. And here is where your capitation money is coming from, health money is coming from, all the money that you take to security operations is coming from here. Kabende migosi Mbadi koro lero ni piny owacho mar Kenya okoling' aling'a ka gitiyo odiochieng' kod otieno mar biro neno ni odwok chien nengo mar mo e pacho kaendi. Kata kamano owacho ni lweny go eko madhi nyime pinje maoko duodo oganda jo Kenya malich miwuoro. This government is still working on ways to make sure that we don't that the fuel prices are at least stabilized and even come down. But the best solution to this is a solution must be found to address the supply chain. And that can only be either stop the war or at least open the Strait of Hormuz. And who has the capacity to do that? America, possibly with Iran. Those two countries. It's not President Ruto. Kata kamano penjo maduong' en ni kaponi lweny maket kod mago dhi nyime to piny Kenya biro so wiye kure. If this is prolonged, it will be desperate times, which may call for desperate measures. Some which may hurt us in the long run, but we may, when you are now surviving, you may look for ways of survival. I remember during COVID time, we had to look for ways of survival. They were not for the long run, they could not help us in the long run, but in the short run, we had to look for measures of survival. We may even now ask for intervention from World Bank and IMF. Countries which cannot really be able, economies which may not be able to absorb the shock, may go to IMF, may go to World Bank. That's why they were created. Nekala TV ko ke kar jot mar jatend migawo mochung'ne weche mag omenda pacho kaendi e bore Nairobi, and Justice Akaweyo mwadundo janeno mar Kala TV to dakika machuo kadogo kaendi mar dhi nyime kod mi weche manyien mamoko mabende podan godo e mesana mar weche manyien kaendi. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano omenda ni mondo iyud ber kod loyo shida ma in godo. Kik chunyi chandre.
riwri kod Kenya West Sacco, Kewesa Sacco mondo mi idongri e yo makare. Chenro ma wachiwo gin kaka Wezesha Loans, mano hola ma imiyi, Savings and Credit Account, Biashara Loans, hola mar timo ohala, Emergency Loans, School Fee, hola mag somo kata puonjo nyithindo. Chenro ma wachiwo gin kaka Kewesa, Membership Card, SMS Alerts, M-Pesa, Call Center matiyo seche 24. Tudri kodwa e namba simu magin 0791261377 0791261377 kata 07880007782 0788007782 kata limwa e apisi marwa mayudore Nyamasaria tok Bata Toast Bakery e apaya ma Kisumu kochomo Nairobi mondo mi iyud konyruok kod ler mathoth kaka inyalo bedo achiel kuomwa mondo mi iyud ber mogundho. Wayepo wuok tich nyaka tich abich saa 2 okinyi nyaka saa 11 odhiambo. Ka chieng' ngeso wayepo chakre saa 2 okinyi nyaka saa 6 odiechieng'. Jumapil kod holidays duto to waloro apisi marwa. Bende inyalo yudowa e mbui kaka Facebook, Kewesa Sacco, YouTube, Kewesa Sacco, X, Kewesa Sacco, email marwa info@kenyawestsacco.com. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Machiegni kendo wadhi nyime. Jod bura go koma ntiere kanye botelo mar Kenya Kwanza okwedo kanyo malich miwuoro tim manotimore kar dak nendo ma Kasarani e kaunti nendo ma Nairobi. Kama miyo moro no wang' kinde bende no fwenyi kanyo nogoro picha mar ker mapacho kendi Migosi William Samuel Ruto e goke. Jotelo go kamotingo kanyo endo jatend kweth mathoth e bura mamalo mano kanyo Migosi Kimani Ichung'wa aka achiel kod jod bura ma Kapsaret Migosi Oscar Sudi okwayo gana jo Kenya mondo koyie to nene kinde duto ginyayo kanyo kwe kod hera. Jotelo go ne lose kinde mabende ne giwero kanyo nyasi mar solro mar gero kanisa moro mar Dinjo Kopere mano ma St. Martin mayudore kanyo e kar chung'o bura no endo kati kaunti nendo ma Kitui. Father, nimeamka asubuhi. Nimeenda kuona mama moja alifamiwa na vijana kwa sababu ati alijichora William Ruto ana support tutam. Na kuna vijana walinunuliwa. Although hiyo ingine itafuata. Na wakaenda wakachoma mama wenyewe. Mama ako na watoto. Asubuhi leo nimeangukia pale Kenyatta. Nikaenda kuona Modoni. Na mimi naungana na wewe 100%. Kama wewe unaomba kura kama huyu Ben, omba kura na sera. Omba kura na maendeleo kama hii. Omba kura kwa kupeleka watoto shule. Omba kura kwa kuongelesha wanakwaya. Omba kura kwa kuleta mambo ya maendeleo, uombe stima, uombe mambo mengine. Usiombe kura kwa kupiganisha wananchi. Hiyo mimi nakubaliana na wewe Father, nataka nikuambie hiyo ndio mahubiri tunataka tuhubiri. Kwa sababu leo kuna vijana wameshika mama mwenyako na watoto. Maana hata usipigana na mwanaume mwenzako jamini. Mwanaume zaidi ya 5 wakamwagia huyo mama petroli na wakamchoma. Yani it is so sad. Mimi nataka nyinyi wote kwa sababu tuko kanisani hapa leo na wenye wananisikiza
tuombe ule mama apate quickly recovery kwa sababu ameumia sana, na ni kwa sababu ya siasa ya ujinga. Siasa ya ujinga. Tusikubali kupotoshwa kwa siasa za msingi wa ukabila. Mimi nimeona huko kwetu watu wamepotoshwa, wanajaribu kupotoshwa na siasa za ukabila, lakini watu wamesema hii serikali ni sisi tulichagua, na hatuwezi kutoka kwa serikali tulichagua sababu mtu mmoja anatuchochea kwa siasa zilizo na msingi wa ukabila peke yake. Tunataka kusikia kila kiongozi sera zake, mpango wake wa kazi, mpango wa kubadili maisha yetu, lakini sio siasa za chuki na uchochezi wa ukabila. Nitawaomba hata nyinyi watu wa Kitui, msikubali, mutigetekire neguo, mutigetekire kuchochewa kwa siasa za chuki ama za msingi wa ukabila. Alafu leo nimelia sana mimi kama mwanamke, kwa sababu nimeona mama ambaye amewekewa petroli na kuchomwa, wamemchoma kila mahali kabisa, amefungwa mpaka huku matiti kila mahali. Hatuwezi kukubali siasa hata kama ni upinzani. Jameni, muwe na utu. Duol mochung' kanyo ne weche go mag yiero kod kiewo pacho kaendi mano IEBC mar mondo mi koroni mede kanyo mele maromo kanyo bilion 13.1 ewi budget masani maromo kanyo bilion 61.7 mar mondo mi koro chope kanyo bilion 74.8 podhi nyime kanyo endo kod nyuolo paro mopogore opogore ka joala mane e county nendo ma Busia otamore wach maket kod mano endo ka giyango ni gima ket kod mano kotimore to biro mana medo nyuolo misigo mapek e go kuganda jo Kenya. Lakini sasa mimi kitu inanashangaisha ni kwamba watu wa IBC wanataka ongezewa mshahara, ambapo sisi pia tutaongezewa ushuru, na sisi ushuru imetufinya mpaka hata tumeshindwa, hatupati hata kitu ya watoto kukula. Chai kikombe siku hizi tunauza shilingi 20 na sukari tunanunua shilingi 100 na hii kila kitu imepanda, na bado wanataka wapandishe ushuru kwa sababu ya watu wa IBC. Mimi nimekataa maneno ya IBC kuongezewa pesa. Tafadhali hiyo kitu isimame. Hiyo pesa wanapeleka wapi? Hiyo pesa wakilipwa ndio kule itakuwa haki ama? Hapana, mimi nimekataa. Mama mboga mimi niko nahangaika na mnaelewa ananiambia nini? Hiyo vitu mimi sikubaliani nayo kabisa, nimekataa kabisa. Kwa sababu hiyo pesa ni mingi. Hiyo pesa ni mingi, wasiwaongezee pesa. Mimi mwananchi wa chini, yeye anaongezewa. Mbona wasinipatie hiyo pesa nifanyie biashara? Kwanza tafadhali hiyo pesa ikaenda kura zinaibiwanga. Na mimi siko na shaka. Hiyo vitu nimekataa, sitaki. IBC muogope Mungu, mufanye kazi kwa haki na kweli. Ile pesa mna demand kulipwa ni ya nini? Mimi nauliza ni ya nini? Saa hii ground inasema vingine, mnataka muongezwe pesa ya kusema hesabu mbaya huko. 13.1 yote hiyo pesa ni mingi jamani. Haki ya Mungu hapo ni Mungu tu ndiye ashuke kutoka mbinguni akuja akabiliane na IBC. Mama mboga soko tunatezeka. Saa hivi leo naona naongea hapa. Hii dania nimechukua dania shilingi 200 kutoka asubuhi nimeuza shilingi 20. Ushuru ndio inapandishwa tu kila saa kila siku hii Kenya. Hatutaki hiyo maneno ya 13.1 billion. Mimi nauliza hivi IBC, nyinyi mnasema muongeziwe 13.1 kwa ile pesa yenye mlikuwa mnahesabia nayo kura ya nini? Na hiyo pesa mimi kama mama mboga niitoe wapi ndio nikuongezee? Sasa hiyo pesa wakiongeza, kura hizi zitakuwa za ukweli? Kura hii haitaibwa. Kura hii itahesabiwa tu ukweli na itangazwe nani ameshinda. Nyinyi mnachokoza sisi kila siku. Mimi niuze cabbage, niende nikatakate cabbage, nilipe 13.1. Niongeze kwa ile mlikuwa mnapewa 61.7, niongeze 13.1. IBC. Jamani, mtu anaye huruma. Sisi mama mboga, na mbona nyinyi msemengiko hii pesa? Wacha tupelekee kwa mama hao wananyakata mboga hawa mama mboga. Pia wewe wapate kwa faida. Yaani kwenda IBC na kukaa na kuhesabu kura na kutangaza matangazo ya uongo. Na mshahara tena iko. Tena mnaongeza pesa nyingine juu.
Riwruok mar St John's Ambulance gi kodira no bago kanyo wuoth mar tipo mar ne puonjo oganda ka ginyalo reso ngima kaponi masira oneno. Chenro maket kod mano eko ne gitimo idweche achiel kod sikunde mopogore opogore mayudore kanyo e kaunti nendo ma Kisumu. Justice Adoyo nigi ler mathoth. Ne en wuoth mar tipo e giko dira nieri mabende no bage koda St John's Ambulance e pacho ka ndima ngima. Ka bende Kisumu County ne okodong' chien ne bago nyasi kendo wuoth maket kod maendi. Nyithindo buora mabende wuok e skunde mopogore opogore mago mag sekondar kanyakla koda primar noyudo thuolo mar timo wuoth maket kod maendi gi dwaro mar puonjo oganda kotenre koda weche go eko mag konyo oganda mapiyo piyo kata first aid kinde go eko mabende masira oneno. Kanyasi mar wuoth maket kod maendi bade neri ma Nyanza ne odhial kod achiel kuom jodito St John's Ambulance kono. Today we are having a parallel walkathon across the Republic of Kenya in different provinces. Here we are gathered at Nyanza region, specifically at Kisumu headquarters, where we have our St John headquarters. The importance of walkathon, it is to create awareness, to raise funds for St. John Ambulance that come hand in hand in first aid, helping the injured, and also in solidarity of oneness, and also it is a way of physical exercise. Ekidego go jatend migao mochung' ne weche mag ohala kanyakla koda limbe e Kisumu County, Mikael Farida Salim mane okodong' chien kabende nochung' ne Kisumu County e wuoth maket kod mago. I want to sincerely appreciate the team led by the National Commissioner. You can see our learners are here, gathered here, and it is good culture. Inculcating that culture in the young minds, you know, at that tender age is something good for all of us, because then we are all looking forward to enhancing humanity in our communities. And so today I felt very happy coming here to celebrate with our children, to work with them, to work with the team in solidarity. We've been working with St. John Ambulance. The team has been supporting our tourism initiatives. Kabende Migosi Duncan Kobila achiel kuom commissioner bade neri ma Nyanza mabende tayo St John Ambulance nonyiso mor mare kotenre koda wuoth maket kod maendi kata kamano kwayo oganda jo Kenya ni ka giyie to giriwre kod migao nieri e nono rit ngima. Ambulance. It is our prayer when normally we have our meetings that every home have a first aider, because anything can happen. We can have the choking in the house, but if we have the first aider to assist, then we cannot lose life. In accidents on the road, if we have the first aider who can handle it carefully and manage the casualty up to the hospital, then the life is saved. That is why it is my prayer as a regional commissioner that the whole Nyanza, every home should have the first aider. Ekinde wuoth maket kod maendi nyithindo buora kanyakla kod ojende noyudo thuolo mar nyiso chia mar lony margi kaka ginyalo konyo ngima ka kileronwa kod nyithindo mabende nowuok e skunde mopogore opogore mabende nowuotho wuoth maket kod maendi. It was very good. It has helped us to realize the good things on the road, and we are very happy for participating in it. I've been through first aid training last year. Yeah, I can do a lot of first aid. Okay, so this work, it was good to us. It has helped us raise more funds to be used in the medical industry and the emergency that we occasionally have. And I thank the St. John for this wonderful function, and I urge, if you are a cadet like me, join St. John. First aid is good. You may never know what will come your way, and St. John is a way of saving life and helping other people out. Egeno ntiere oganda jo Kenya biro timo maginyalo mar neno ni giriwre koda St John's Ambulance e tiegruok mopogore opogore mabende ginyalo konyo ngima kinado luto e miergo eko mabende giwuoke. Nekala TV kuoke Kisumu County and Justice Adoyo. E kinde ni endi makoro do mar dweche matin kende to oganda jo Kenya dhi kanye yiero maduong' mar higa 2027
Kweth mar jodongo mowuok Nyakache ne osidho kanyo ja ohala kendo ja siasa mano kanyo migosi Nation Agunda mong'ere kanyo endo kod nyino endo mar kuja mar koro mondo miyo biyo dhi laro ng'wekom no endo mar laro kom mar jaod bura ma Nyakache. Chenro ma kamano otime gwenge go Makusa e kar chung' bura endo ma Nyakache mana kaka Filogo Blize leronwa. Jodongo mane twak e gwenge ma Kusa i Kabondo e kinde nyasi mar sidho ayanga migosi Nation kuja laro kom mar kar chung' od bura ma Nyakache oywago moko kuom pek kod achiedh nade ma jopiny ma kono oseneno kotenore kod dongruok kendo jiwo oganda ma Nyakache mondo koro ni obi owuog oko kendo tim yiero mani kod lokruok ne gin. Nyinga Charles Ondoro Kwach. I represent professionals and jodongo madongo ma Nyakache. Wakwayo ni kapone ber jopiny ma jo Nyakache ober kong'eyo malong'o ni telo en bedo machiegni kod jopiny, wacho dongruok mag jopiny kendo keto paro makende manyalo kelo dongruok e Nyakache mangima, e sikunde, e osiptende, weche mag pi, weche mag barabara, weche mag sitima. Wageno ni kaponi ber komiye kata ndalo one time kende Angulo dhi transform development ma Nyakache kendo dhi lokruok mang'eny sana kaluwore kuom ndalo mosekontiere. E kindego migosi Nation kuja oyango mor mar sito mare kowuok kuom jodongogo kama osingo mar biro bedo achiel kuom jatelo mar oganda jo Nyakache kanyakla kendo matiyo negi maonge akwede. Adwaro ni mondo aduok ne jodongwa duto erokamano maduong' ahinya. Ne gigoyo turbin kuom ji duto to gineno ni Angudha kuja moromo mondo obi olal kom mar bunge mondo okel karka. Kendo giwacho gi dhok achiel kacha wan jodala wagi ok wasit ga diriyo. Ka gisesidho ng'at achiel lebo oganda te luwo bang'e to dhi omo kom to kelo. Kuja bende olero ni odhi neno ni obero chal mar somo ne nyithindo duto e kar chung' od burano kaka yono mar neno ni rem mar jonyuol ok obedo ohinga ne jopuonjre mawuok Nyakache. Kamano bende olero moko kuom ber mosetimo. As we speak now, asechiwo basari ne nyithiwa mang'eny, basari maromo milion 20 gi wiye. Tano ni kabedo mjumbe, tanyalo puonjo nyithindo mang'eny molo masepuonjo sani. Asekonyo jowa man gi ng'ol mang'eny, to jowa moko po nitie mang'eny modong' man gi ng'ol ma samoro kada konyo kenda. To kabedo mjumbe, tanyalo konyo jowa mang'eny man gi ng'ol. Sani ane masechiwo basari ne nyamrerwa te mantiere Nyakache. Anakon jo Nyakache ni an abro ritogi, abro protect gi, kendo abro ensure ni kuma doma kowuono osetiyo mogike, abro timo maber molo mano mondo waket Nyakache obed peaceful, obed kamoro achiel. Jasiasa no bende oketo ler chung' mare kod duond burano mar ODM kosingo mar bedo para manyime e tiego duond burano e kor gwenge makono. Wan ka oganda mar ODM mokwongo dang' awachi ni wantie Linda Ground kendo waluwo bang' Daktari Oburu Kodinga gi Gavana Gladys Nyasuna Wanga men jakoma mar chama. Nyakache ka waketo motegno kendo Nyakache ka en ngome mar ODM gi Linda Ground. Nyone wan gi rally maduong' Nyakache kucho kendo kata ka nini ka yudo ka ji orwako orange kamis nyiso ni mano wamelo tiego chama. To kendo aparo ni ODM oketo thuolo mar joma tindo mondo dhi beno dhi olaro kom ma ng'ama chiel ng'ama tin mo oyudo thuolo mar tiyo to ti. Korka korgi to jopiny to moloyo jogo mamine oyango chung' margi motegno tok moluor kuja magilero ni osegologi e mudho mandiwa. Kaka mine ung'eyo ni wan chwech mang'aw to pok ne ng'ato parowa. Emomiyo nuamua ni wan mine duto ma Nyakache constituency nyaka walu bang' Nation Angudha kuja. To sama nyathi oriembe skul, miye mawinjo malit. Nyathi yudo miyo dala. To ka Nation Angudha kuja paro ni nyaka miwa school fees. Donge nyaka wapare. Oparo wa osebet kogedonwa. Emomiyo Nation Angudha kuja mjumbe 2027. Kowuok e kar chung' od bura ma Nyakache e Kisumu County ne Kala TV and Filogo Blize Ochieng'. Lipod no bende wuok e kar chung' od bura ndo ma Nyakache ma bende no ikuno kanyo kod Filogo Blize e makoro kele giko mar mi weche manyien kijenendi mar ng'endo weche ibedo kanyo kod tino majaber jaloko marwa ne en kanyo nyinga en Tracy Ouma Riti Masani. Ineno Kala TV. Kala TV,
machiegni pacho, ma e odwa. Ben kod gombo kata dwaro mar yudo hola mapiyo kaachiel kod kano